No pach oganda wikoso keto kwano ka kit somo mochuno e senior school kendo keto lokruok madwarore. Jatatije mar KICD Ngire Charles Ongondo lero ni kaka jolony ne gitimo nonro mong'ith e wi kit somo mar kwano kendo neno ni ber mondo mi kik kete mochuno kalore ni thoth jopuonjre kata manie lai mar 844 ne ok tim maber e kit somono, gima ne mono gi yudo maksi maber mar kit tich mane gihero timo gihero timo tok somo. Simfros Okenda nigi ler. Juma achiel tok migawo mar somo yango chenro mar somo e senior school, paro mopogore osebedo kanyuolore ahinya kotenore kod rem keto kit somo mar kwano mochuno ne jopuonjre duto. Aneno ni ng'ikruok dhi bet mondo kik kwano bed subject minyalo yiera mo compulsory, nikech kwano serve e areas mang'eny. Ka nyathi bere kwano, we otim kwano nikech mane gima dhi miye chiemo. To ka kwano no neno ka pekne, to onyalo drop kwano no to dhi gi gima ber. Riwruok mar miduse pachoka Institute of Engineers of Kenya lero ni ogimor ni kwano ok en achiel kuom kit somo mochuno ma jopuonjre senior school duto dhi somo. Okang' ma giwacho ni dhi kelo achiedh nade pachoka kama jopuonjre dhi bedo gi rem e ikruok ne chiche mag tije oko tok tieko somo. Ne wayudo thuolo mar loso kod jatatije maduong' mar KICD Ngire Charles Ongondo e wi wach kwano ni. Pinje ma okogo onge piny machuno nyathi timo gimoro ma ok noyiero nodwa timo. Ongondo lero ni kwano ma japuonjre osetimo e kind grade mokwongo nyaka 9 orome mar bedo gi ng'eyo kwano manyalo konyo e ngimane ma pile ka pile. Jo STEM gi obed injinia mar ndara, obed injinia mar taya, obed injinia mar lewni, textile, joma losonwa udi, joma losonwa ndara, joma losonwa tado. Jogo ne chawa paro ni jogo nyaka tim kwano nikech oluwore gi gima gidwa timo. Bas nitie joma dwa timo gik mwaluongo ni humanities, gik maluwore gi kido gi dongruok mag dhano. Kanyo ting'o historia, kanyo ting'o wach Nyasaye, religious education, kanyo ting'o gima chalo business studies, kanyo ting'o geografia. Gigi ne wawacho ni ok ochuno koro ni mondo ng'ato tim kwano. Nitie jopuonjre ma dhi yiero ni en koro gima odwa timo gin gima luongo ni arts and sports. Odwa dhi goro, odwa dhi wer, odwa dhi timo sports. Kwano ma gisetimo chien ka oromo gi ginyalo wuothogo. Kopogore kod skunde sekondar machon, Ongondo wacho ni senior school chal kod somo e kuonde tiegruok mamalo kendo japuonjre ka japuonjre biro yiero gima chunye morgo. For example, nyathi odhi yiero subject miluongo ni business studies. Business studies ng'e ni nyaka kwano moko donje iye. Nitie ng'ama dhi timo gimiluongo ni computer studies. Nitie ng'ama dhi timo physics miluongo ni sports ni. Donge sport gi kwano moro iye kanyo. Koro miyo kik ji par niya ni ka koro wawacho ni kwano compulsory to ni oonge kamoro amora ma kendo ma ng'ato nene kwano. Omedo ni nonro margi thoth jopuonjre bwo lai machon mar 844 ne reme kwano. Nyithindo 70% nwang'o D kata marach ne D. To sama isenwang'o D cha, ing'eno oketho ni gima nidwa timo ngadho mamalo. Otasi miago e skul no bende olilo. Omiye ne chilo moro midwa dago nyaka chieng' makata nyikwa chiwo pende dani mikasa magiwa sikul ruok de kari ni chodho mana D e kwano ni chodho mana E. To 40% chodho mana E. Sama nyithindo dhi ketho higni 3 ni gitimo gini to ok gidwar kato gidhi ginwang'e E, gidhi ginwang'e D no. Ang'o ma mono miyo nyithindo gi thuolo mondo tim gima ne giyiero ma chiemo nyalo konyogi e ngimagi. KICD orwako paro mathoth ma giseyudo e wi wachni kendo singo mar biro nono matut kendo keto lokruok mowinjore kapok jopuonjre ochako somo higa manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV.